penja laktar en chenro mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu mate chenro ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiochieng' wapuonjore gik mang'eny mokalo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kawuono waketo maino kuom weche mag adundo nikech piny ngima hingo odiochieng' mar bedo kod adundo makare, omiyo kaka penj laktar ok wadong chien kara matin. Amor mokalo ni wendo wakendo daktari wantiere studio abumie thuolo obonyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye kaito thoro wacha odiochieng' adundo ni bende en modhi miyowa machiegni e penj laktar. Erokamano Ruth. Amor duogo kendo. Osebodho kapok abiro e studio mar Ramogi, lakini amor kendo duogo mondo atudra gi jopiny, apuonjra gi jopiny weche mag rit mag health mar dhano. Kawuono odiochieng' mar adundo, to kapok awuoyo mang'eny, an nyinga Dr. Charles Ohawa. Dr. Charles Ohawa en jaugenya jajera. Amoso jojera kawuono mawinja kata gi jaugenya duto mawinja. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' waparo go weche mag tuo mag adundo. To thor wach mar odiochieng' ma kawuono en ni use heart for action. So use heart for action nyiso nang'o? En nyiso ni tigi ng'eyo ma in go kuom tuoche mag adundo e kelo lokruok e ngima mar dhano kaluwore gi kaka adundo chalo. Ineno? Ma onyiso nang'o? Wan gi kite ariyo mosiro thor mar wach ma kawuono ni. En ni tigi ng'eyo ma in go mar tuo adundo mondo ilok ngimani iwuon. Waluongo ni individual action. Use heart for individual action. Tigi ng'eyo ma in go loko ngimani iwuon kaluwore gi adundo mari kaka chalo. To namba 2 ma aparo ni muhimu sana, watigi duondwa kaluwore gi ng'eyo ma wan go puonjo jopiny mangima. Sana puonjo jomotelo sekta mopogore opogore, sana jomotelo e serikal, jomotelo NGO, jomotelo WHO for example, mondo gikonywa e loko ngimawa kaka luwore gi tuoche mag adundo chalo. Nikech wan dakteche, wan jomatin, wanyawuoyo maduondwa lal, lakini ka jopiny ong'eyo weche mag adundo to ginyalo tiyo gi duondgi no wuoyo gi jomotelo e serikal, jomotelo e organization mopogore opogore mondo konywa e thiedho tuoche mag lokruok ngimawa e tuoche mag adundo giendi. To emomiyo platform kaka koroma ma wapuonjore gi jopiny, mwatwak gi jopiny e weche mopogore opogore kaluwore gi weche mag adundo, konyo jopiny ng'eyo weche gi mondo giti gi duondgi no e loko ngimagi giwegi kaluwore gi tuoche mag adundo, lakini giti gi duondgi be e wuoyo gi jomotelo ne pinjewa mondo konywa e lokruok kaluwore gi tuoche mag adundo. Kaito bende mondo mwati kod ng'eyo ma bende moko idwa chiwo odiochieng' ma kawuono mondo mabed kod adundo makare nikech ber ka wang'eyo ni adundo ni inyalo rito nang'o, to inyalo ng'eyo mana ka itudori kod lakteche kaka Dr. Charles gini mondo iyud ng'eyo mathoth. To adundo bende nitiere ga gik mang'eny manyalo miyo ok otiyo makare. Ang'o gini kata gik moko ariyo madongo manyalo ketho kaka adundo tiyo gi nang'o gini daktari? Gik mamiyo adundo ok nyal tiyo malong'o gin gik mang'eny. Ma wang'eyo ma dhano mang'eny ong'eyo en tuo mar sukari, tuo mar pressure. Lakini nitiere moko matindo ma dhano ok ong'eyo ahinya, ama dhano ong'eyo to pok ong'eyo ni girach kaka wang'eyo ni girachno. Kaka koro kawuono wawuoyo weche mag ndawa gi weche mag kong'o. Kasto maybe kwa medo machielo en cholesterol mani malo. Koro mago gik moko abich madongo sana wanyalo wuoye sana kaka koro kawuono wawuoye weche mag ndawa gi kong'o. Mago e gik mamiyo adundo wa bedo gi shida kaka ndalo dhi. Nyakora Ramogi Ajwang' mana kaka winjo daktari wacho ta en midhiero mar kong'o kachiel kod ndawa ne adundo. To wacho kata ni wantiere kod pressure, wantiere kod cholesterol kachiel kod tuo mar sukari diabetes ma bende nyalo miyo adundo rochore yo makare. Mano to kwadhi wuoyo ahinya kawuono to wadwa keto maino kuom ndawa kachiel kod kong'o. Iyudo ka samoro ji odhi e chokruok kamoro kata ji odhi e nyasi, ng'ato biro keto kong'o kata matin e dhoge. Ng'ato biro ywayo ndawa obowacho kata ni we aywa kata matin 2-3 kama a. Seche ma otimo kamano obilo kong'o matin, oywayo ndawa kata 2-3, ang'o matimore ni adundo ni gie dakika no kata kotenre kod bilo mobilo matin no? Okay, ineno Ruth, wach ma ng'ato wacho ni wabile matin no. Mano e jachien madwa negi. Mano e jachien ma wuoyo ga kodi kadwa negi. Jachien ma wacho ni gani wabile matin no. Nikech sami bilo matin ang'o matimore? Sami bilo matin nitiere lokruok mabede dendi
seche gi sechego. Kaka koro adundo ni kaka gocho medore. Iluongo ni increased heart rate. Increased heart rate nyiso ni adundo ni gocho di ng'eny moloyo kaka oripo bed no gocho. Ka ndalo dhi nitiere lokruok mabedo e leche ma ting'o remo kogole adundo katero e fuondi mopogore opogore mag del. Nitiere lokruok mabedo kanyo ma ka ndalo kalo to ibiro bedo gi shida mar adundo. To gima rach mogik en niya, chako yot, tieko tek. Nikech ang'o? Wabile matin no en mana ma kawuono. Kiny bende ibiro wacho ni wabila ne matin. Wik mabiro wabila ne matin. Dwe mabiro wabila ne matin. To kapok ing'eyo to makoro en midhiero ma ichiew gokinyi irawo ka kong'o. Ichiew gokinyi to nyaka iywa ndawa. Ichiew gokinyi ng'e itim gimoro malong'o. Kaka koro an kaka daktari kama ng'e adonje theater matimo operation e yo malong'o, aywayo ndawa. Ng'ati winjo kawacho ni koka madho kong'o to lwetena tetni. Koro magi e gik mwang'iyo. Lakini kaluwore gi weche mag adundo en ni sami itiyo gi kong'o ama sami itiyo gi ndawa, gocho mar adundo ni lokore. To ka ndalo dhi nitiere bende lokruok mabende wanyalo wuoye bang'e, lakini sani wawuoye wach ma ni sami tiyo kode sani ang'o matimore. Achiel kuom gik matimore madongo ahinya en ni adundo ni gocho moloyo kaka oripo bed no gocho. To en ang'o matimore seche ma adundo gocho ni adundo ni gocho moingo kaka oripo bed no gocho. Ing'e ni del mar dhano nigi rapim. Gimoro amora ma dendi timo nigi rapim mare. Kaka koro adundo ni kaka gocho ok oripo bed ni ng'ama duong' adundo ni gocho moingo nyadi 100 e dakika achiel. Seche ma adundo ni gocho kata nyadi 150 for example, iyudo ka remo kaka ringe dendi remo ok chopi kaka oripo bed no chopo e dendi te. Iyudo ka adundo ni dwaro remo duog mapiyo mondo go mapiyo nikech rate mogoyogo remo ni malo. To koro man nitiere kaka omiyo remo ok chop e fuondni duto kaka oripo bed no chopo. Ineno? Thothne ka wawuoyoga kuom ndawa kachiel koda ka kong'o, wang'ega maber ni ndawa miyoga oboe ng'ato kethore, tieni koro tuoche mag obo dhi donjo. Kapo nono ni ng'ato madho kong'o mang'eny, wang'eyo ni chuny kethore manyalo kelo tuoche kaka mag liver cirrhosis kod gik makamago. To ka kendo koro wantiere kod chandruok mar adek ma en adundo ng'ato. Kopogore kod adundo ng'ato makethore, wantiere kacha kod oboe kachiel kod chuny makethore. Gigi gidhi romo kanye momiyo ngima ng'ato nyalo bedo maracha mokalo po nono ni ok oweyo wach mar kong'o kachiel kod ndawa. Okay, mano penjo maber Ruth, nikech ng'ato nyalo penjo ni wang'eyo ni kong'o ketho chuny ng'ato, wang'eyo ni ndawa ketho oboe ng'ato, to adundo ni wachne wuok kanye? Waduok kama. Namba 1 en niya, oboe ni kata chuny ni ok oliero ewi muya. Ineno? Oboe ni kata chuny ni otudore gi fuondni duto mag del. To gimotudo gi en ang'o? En remo gi leche matero remo. Ineno? Koro kaka kong'o ketho chunyi ni, kaka ndawa ketho oboe ni, gik ma kong'o gi kata ndawa ni oting'o ma ketho del gi giringe remo. To seche ma giringe remo, gichopo e fuondni te. To sami gichopo e fuondni te, gima gitimo chuny cha kata gima gitimo e oboe cha ema gitimo e dendi mangima. Ineno? Koro en ni wawacho ni no organ works in isolation. Tiende ni onge fuon mar deni mochung' kar kende. Onge fuon mar dendi moliere kor muya. Gigi otudore duto. Kaka obwongo ni nyalo bedo gi shida kitiyo gi ndawa, e kaka tiendi be nyalo bedo gi shida kitiyo gi ndawa, e kaka adundo ni be nyalo bedo gi shida kitiyo gi ndawa. Ageno ni winja kanyo. Awinji maber mokalo. Koro adwani mondo wachak wawuoga ne kanyo nikech adwani mondo minyi kora Mugia Jwang' owinj gini matut mos kaka wamedo sudo. Wantiere kod weche mag adundo kachiel kod ndawa kachiel kod kong'o. Iwacho ni remo ringe leche, mano wasepuonjore chenro mar penj laktar ka. Leche mag remo gini go kamoro amora kaka Dr. Charles owacho, kaka giringo e wiyi e kaka giringo nyaka e adundo ni. Seche ma ndawa ketho leche mag remo, mulna leche gi kaka gintiere e adundo, kaka gitiyo kod leche ma ndawa oseketho e adundo ka. Nikech giringo kamoro amora nyaka e adundo. To ndawa bende iwacho ni ketho leche mag remo. Koro ka wang'iyo gik ma ndawa timo, adwa ni wanyakwanyo achiel
mondo wane ane kwa nyalo dhi gimbele mamoko mabele gi mamoko. Gima muhimu sana ma ndawa timo e dend ng'ato en dino leche matero remo. Nitiere gik matimore e ler, sana ler gi iye. Ing'eni ler king'ad kama, ing'eyo ler nitiere gi oko, kasto nitiere gi iye kama koro remo ringe. Ineno? Koro kama remo ringe iye no iluongo ni endothelium. Kama remo ringe no, seche ma itiyo gi ndawa, nitiere chemicals moko kama ndawa nigo mahinyo kama remo ringe no. To seche ma kama remo ringe no ohinyore, to ochako dinore kaka ndalo dhi. En gima nyalo timore kata mana higni 10 kata mana higni 20. Koro yudo ka seche ma ng'ato yudo kata mana tuo mar adundo miluongo ni heart attack kaluwore gi weche mag tiyo gi ndawa, ok en gima ochakore sani. En gima nochakore kata mana higni 20 mokalo. To nikech odhi mbele gi madho ndawa pile pile, en gima medore kaka ndalo dhi. Dinruok ni medore kaka ndalo dhi. Koro ichopo kama koro lero dinore chuth. Sana ler marach sana en ler matero remo e adundo. Nikech ka ler matero remo e adundo odinore, to koro adundo ok yud remo, to adundo chunga mwaluongo ni heart attack. Ineno? Gima chielo moro kapok wadonje machielo no, wabuka uyweyo kata wabong'e ane kaka leche chal, leche makare kod leche mandawa kata mosekethore kotenore kod tiyo kod ndawa, nikech kawuono wadwa ni warita adundo e yo makare. Kik idhi mabor, waka uyweyo to seche waka uyweyo ni kantiere kod penjo moro amora, inyalo orona penjo e yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Ndani ya mabawa yako fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang' moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rachengi nutrients mangen, but keto deep fried nutrients go be. Kichwa ke mangen nutrients di. So that's why I want to come. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chenro ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. En ang'o motimre ne Sanju? Ang'o momiyo koro timre kama? Otimre kama ka gima en gadieri ni dane motimo magi. Yawa Nyasache, yie mondo imi nyathina ni teko. Kendi bedo kumbane kuom rem moro amora ma en okale. Gik moko matek mokale, yie mondo iketne yot. Niti anan gadiera. To kenda ng'eyo, osebedo kotugo gi pachi. To kama odhi nyime, obotimo matek ahinya mondo opogi gi pari. An nyinga en Sanju, to jaodani iluongo ni Niti. Wat mane kindi gi pari? Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo kata midhiero mar ndawa kachiel kod kong'o ne adundo. Odiochieng' ma kawuono wadwani mondo mi wati kod ng'eyo ma wantiere godo mondo mi wabed kod adundo makare. Nikech seche ma adundo ok ti makare, mano ok nyal bedo mangima. To chenro mar penj laktar wadwani mondo mi bed gi ng'eyo ni kong'o ti adundo ni nade, ndawa ti adundo ni nade. Ibo bile dichiel ibo wacho ni
we abile kawuono kinyi chaki bile to kako medo sudono e kako medo ketho adundo ni magikone adundo ni okbitio eyo makare kane pok wadhi e yueyo Dr. Charles ne leronwa timbe kata gigo mandawa timo ne adundo kanye mabodhi godo nyime machiegni kendo erokamano wachung'ane apimne jopiny weche mawuoyegi kapok ne wadhi e yueyo ne wawuoye weche mag ndawa dino leche matero remo e kuonde mopogore opogore mag dendwa to kama wan go gi shida ahinya en leche matero remo e adundo nikech adundo be wuon dwaro remo king'iyo picha mar adundo man kaendi magi leche madongo magolo remo e adundo katero e fuondi mopogore opogore lakini maendi en remo matero ne adundo wuon remo en ler matero ne adundo wuon remo ineno koro king'iyo ka adundo ler ni nyadinore gi kaendi nyiso nang'o kama oripo bed ni remo ni dhi e adundo ka nyatho to thone mwaluongo ni heart attack ineno machielo gima ndawa nyalo timo en ni ndawa ting'o cholesterol malo tero cholesterol malo nitiere gima luongo ni bad cholesterol gi gima luongo ni good cholesterol good cholesterol en ang'o good cholesterol e gima waluongo piny kaendi ni HDL en ng'ama chal ng'a chodho kuoyo e nam kaketo e lori madwa dhigo kamoro ochodho kuoyo no okete lori lakini oweyo ka nam ler koro gima HDL ne timo HDL ni en gima otimo en oyweyo maler leche matemo dinore gi cholesterol to omiyo leche go dong ka ler ineno kong'o kata ndawa bende miyo pressure marwa dhi malo pressure marwa kodhi malo ang'o matimore chal kama watero adundo e gym to seche ma ng'ato odhi e gym ineno kang'o matimore ineno ka dende chako bedo mokuot obedo gi muscles mang'eny ineno koro seche ma pressure odhi malo adundo kwatero e gym kama kuom ndalo mang'eny adundo wuon mowacho ni usetera e gym moromo an be aol ineno to ol mar adundo no ema kelo gimiluongo ni heart failure ineno koro gik matindo tindo gi gin gik matindo ma ka gin kendgi ok nyal kelo shida maduong lakini ka giriwore gi duto gik ma asewacho gi to gikelo shida mar adundo to sana sana ka gisetimore kuom ndalo mang'eny nikech kaka wacho ma ok en gima timore kuom odiochieng' achiel kata wik achiel kata dwe achiel iyudo ka ng'ato yud heart attack magi mosebedo ka timore kuom higni mang'eny 5 10 kata 20 seche moko king'iyo ler man kaendi ma picha ni golo endi iyudo ka cholesterol odinore seche modinore no to remo mawuok ka moripo bed dhi e tiendi emiyudo ka seche moko ing'ado tie ng'ato nikech osemadho ndawa higni mang'eny koro iyudo ka ndawa odino leche matero remo e tiendene iyudo ka tiend ng'ato olokore marateng' mano tielo motho koro iyudo ka en tielo ma koro nyaka ng'ada neno koro ka kopogore ga dundo nitiere gik machielo e dendwa duto gi fuondni mang'eny ma ndawa gi kong'o ketho lakini nikech kawuono ndi chieng' adundo we owuo mana kuom adundo kende nikech dino leche ma tero remo e adundo dino leche ma tero remo e fuonde machielo kowuok e adundo ting'o pressure wa malo tero cholesterol malo miyo remo nya chokore ma remo tamre dhi kowuok e adundo kadhi fuondni machielo winjo mano maler mokalo thothne iwachoga okang'eyo ni gin weche maliekore kosa dira moro nitiere kanyo ni kapo ni ng'ato madho ndawa to remo bedo sticky okang'eyo ni adira mane mantiere wach ni to ka remo bedo sticky gi dholuo maber wanyalo wacho ni remo timore nade to ma adhi kelo ne jago ni chandruok mane e adundo ne ka okay mano chokruok mar remo timore e yore ariyo remo chokore e ler okay iluongo ni vessel wall en kaka koro wall man kaendi ka en ler to remo chokore around wall ne kaendi okay to chokruok mar remo ni be nya timore ei ler wuon mal remo chokore achoka lakini ok ogudore e wall mar ler ineno nikech ang'o matimore en hinyruok mane awacho ni ndawa hinyo ler cha kose hinyore to seche ma
ler temo kuo. Ineno kaka kin gi adhola e tiendi. Kadu adhola kuwanga timore. Iyudo ka gimoro machal remo obiro mochokore wi adhola no modino wi adhola no malo. Donge mane gima neno kata adhola moro mane tiendi. Koro mane gima timore kata mane i leche. Seche ma adhola ndawa oketo adhola e lecheni, to seche ma leche temo kuo, tiyudo ka remo biro to chokore kanyo. Ka remo biro mochokore kanyo, ang'o matimore kama remo lerno ripo ben tere remo. Lerno ok ter remo kama ripo ben tere remo yo malong'o. Ineno. Koro chokruok mar remo ni en mana hinyruok mandawa kelo ni ler matero remo chande. Ma bang' hinyruok ka ler temo kuo to chokruok mar remo biro chokore kama ohinyore no. Ineno. Adwa ni mondo mi koro wawuoga e leche. Adwa ni mondo wawuoga e weche mag pressure kachiel kod kaka dundo gwecho matek ng'ato madho ndawa kachiel kod akakongo mabende ni lero nwa gi dhok mayot ni ichal ng'at matero adundo ni e gym. Koro ochal gi matimo exercise koro odhi kuot kendo koro ibedo ka obedo kod chandruoge mang'eny. Wantiere kod weche maliekore kor gweng'. Kuom ranyisi ni seche ma ng'ato madho ndawa to nitiere kaka ndawa luoko remo. Kopogore kod mani wacho kaka chani nitiere kongo. Ani ka ng'ato madho kongo kidieny moro mar kongo to nitiere kaka luoko remo. Miyo ibedo ochal yath maluoko adundo kachiel kod ka del duto te. Weche maliekore gi. Ukang'eyo kisewinjogi to in kaka jagono molonye weche mag thieth. Wach mar luoko remo mar kongo ni. Owa kanye to bende nitiere kod adiera kata matin e iye. To ne jogo maneno chenro ni mo believe ni kongo luoko remo inyalo wacho negi nang'o odiochieng' ma kawuono. Magi weche masewinjo nikech an kaka ng'ama donge gweng', magi weche madongo ka winjo e kor gweng'. Wachak gi ndawa. King'iyo ndawa golo iro. Ok apar ka gima golo iro nyabedo ni lero rembi. Ok apar. Ineno. Koro magi gik mwaluongo ni myths. Myths en weche ma ok adiera mosebedo kalalo jopiny kuom higni mang'eny. Kwa dhi e Kongo chon kane pok piny olony ahinya ne wawacho ni kongo matin nitiere kaka konyo tuoche ma kagi kacha. Lakini kaka nonro dhi mbele, kaka koro wachope piny masani, nonro wacho ni onge kongo maber, obed matin, obed mang'eny. Lakini gik makelo weche ma lalo jopiny gi nang'o. Ing'iyo kaka gimoro kaka kongo ne jowa tiyogo mang'eny nyasi mang'eny matimore gweng' kuchocho, obed nyombo, obed liel, obed ang'o, ne dhano tiyo gi kongo. Koro iyudo ka dhano nohero kongo ema koro weche ma lalo jopiny gi chako wuoke. Ineno ni mara kimadho kongo ang'o gima kama botimi, kimadho kongo luoko rembi, gina weche matindo ma lalo jopiny. Lakini an kaka daktari an danyisi niya onge rom mar kongo maber, obed kongo matin, obed kongo mang'eny. To ndawa to kata mana jopiny ong'eyo ni ndawa fuong'o iro. Gima fuong'o iro ok nyal luoko rembi. Mano to donge watiek achek gi kanyo. En watiek gi kanyo bende gima wacho kuome koro onge. En gima wacho kuome onge. En bura mwaseng'ado ni gima nyalo konyi godo onge karachiel. Wantiere kod gik moko ariyo ka. Wantiere kod kongo, wantiere kod ndawa daktari. Waseng'eyo kacha chandruoge ma kongo kelo ne adundo, wang'eyo kacha chandruoge ma ndawa kelo ne adundo. Wantiere kod jomoko maywayo ndawa to madho kongo at the same time. Teneni utiyo gi gigi duto te kanyakla. Seche ma gigi odhi orade del. Chandruoge ma gikelo ne adundo gin chandruok kaka mani pimo nocha gigore diriyo kata didek. Koso nitiere ang'o matimore ka ane ng'at matiyo kod gigi te. Kopogore kod ng'at matiyo ga achiel to ok ti gi machielo. Okay. Ndawa en owuon kelo shida mang'eny ni adundo. Kongo en owuon be kelo shida mang'eny gi adundo. Koro kitiyo gi kongo gi ndawa, shida gi medore. Gimedore nyadidi. Ok anyal wacho nong'ere ni shida gi medore diriyo ama didek ama ding'wen. Lakini shida gi medore nyading'eny. Nikech kongo en owuon kelo pogruok moko e dendi, kelo pogruok moko e adundo. Ndawa en owuon be kelo pogruok moko e adundo. Pogruok gi moro medore e wi moro seche mitiyo gi kongo kata gi ndawa. Iyudo ka koro shida ni nyamedre kata nyadipar.
shida mane in go kin gi ndawa kitiyo gi kong'o medore kata mana nyadipar. Koro gima dawacho ni jowa en ni tem matek kikitigi kata achiel kuom magi, to seche mitiyo gi gin gi duto ng'enia shida ma in go medore nyadi ng'eny. Ok wanyal pimo ni nyadidi, lakini medore nyadi ng'eny kaluwore gi lokruok matindo tindo ma kong'o kata gi ndawa kelo i dend ng'ato. Yeah. Niwacho kacha ni en gima kawo higni, en gima kawo ndalo. Teni ka ng'ato chako kawuono to neno chenro ni to weyo to onge chandruok koso mano ywayo matin kawuono no bende nitiere mana kumo seketho. Mano penjo maber, nikech mano penjo mang'eny penjo ma wawinjo ka ji penjowa mang'eny. En ni jadaktari, asebedo katiyo gi kong'o kata mana higni 10. Kaweyo kawuono ang'o mabotimore. Namba achiel, kapok awacho wach gige kong'o gi ndawa, wawacho ni gigi duto gin gik ma mero ji to gi ng'iyo ji ng'iyo kodgi matiende ni weyo gi bende tek. Ineno, emomiyo kapok ichako kikichaki, nikech kisechako dendi biro ng'iyogo, dendi kosi ng'iyogo weyo bedo matek. Namba 2, nitiere lokruok matin, kaka sewacho ni ma en gima kawo ndalo mang'eny. Nitiere lokruok matin ma kotimore mopo ni weyo gima nokelo lokruokno, to lokruokno nyalo dokre chien, iluongo ni reverse. Wanyalo duoko chien lokruokno. Lakini bahati marach en ni nitiere kama lokruok matimore e dendgi kosebedo to kata timang'o to ok inyal reverse. Ok inyal duoko gigi chien. Koro en mana safari mosewuok kadhi. Ineno. Koro wawacho ni kapok ichako kikichaki. Kisechako kanyo chichako machiegni yie iwe. To kata mana jomo setiyo kod gi ndalo mang'eny geno pod nitie. En ni ok wanyal ng'eyo ni lokruok mosebedo dendigi gin lokruok mochopo kanye. Kata ka gin kethruok orom nade. Kata in kethruok manade ok wanyal ng'eyo norom nade. In weya kiseweyo wabo ng'iyo ni ma wawach ni magi ma osetimore, to magi ma poko timore, to magi ma en gima kiweyo nyalo lokore, to magi ma en gima katiwe ok bi lokore nikech kethruok nosetimore. Ineno. Kuom ranyisi, ang'o gini kata kethruok mage ma kosebedo e adunde kotenore kod kong'o gi ndawa manyalo bedo reversed? Manyalo bedo reversed en dinruok mar leche. Miluongo ni atherosclerosis. So atherosclerosis en dinruok mar leche kaluwore gi hinyruok ma ndawa kelo ne leche. Nitie ka level ma kapok ochope kiweyo ndawa to dinruok no doka piny mos. Clear. Ma area mane dinruok no bet moyawre. Gimachielo ma ndawa kelo ma nyalo lokore kiweyo ndawa en pressure mani malo ni. Inyalo yudo ka pressure ni nyalo bedo kata mana 200/100 seche mitiyo gi ndawa, lakini kiweyo inyalo yudo koduogo chien to maybe 150 gimoro machalo kamano. Ineno. Koro magi lokruok manyalo timore. King'iyo kata mana remo maringo kadhi e tielo, miyudo ka tiend ng'ato lokore marateng' nikech leche madhi e tiende odinore nikech ndawa. Iyudo ka ng'ato koweyo ndawa to gigi nyalo lokore. Mwachako wadog kama ne waaye kapok ochako madho ndawa. Ineno. Koro mage gik ma wanyalo loko ka ng'ato weyo tiyo gi ginde kong'o kachiel kod ndawa. Nyakwara Mugia Jwang' yienwa wamake gi kanyo ka waduogo to wadhi donje kidieny mogik ma bende wadhi yawo lainde wa mag simu maka nitiere kod penjo moro amora e wi hinyruok mar adundo kokalo kuom ndawa kachiel kod kong'o, tibiro bedo thuolo mondo mi igo simu mondo mi ipenja laktar. Aito bende wayawo lainde wa mag SMS ma en 23600 wabo kawo oteni to daktari duoko kaka wamedo sudo. Nyakwara Mugia Jwang' kik isud kata matin. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together.
Unforgettable mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing, or $1,980 if you're going solo. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Neni odiorit gi mabati motegno mawuok Royal Mabati Factory Limited. Yier kowuok corrugated and box profile, Z-tile, Euro-tile, Roman tile, brick tile, steel trusses kod premium decker tiles duto molos mondo midala ni obed motegno kendo malombo wang'. To ka budget odi to wan kod chenro mar chudo mitimo mos. Par ni mwandu minyiewo kodwa ikelo ni nyaka kama intiere nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07222 mondo itim order mari kawuono. Royal Mabati Factory Limited, making quality affordable. Niti anan gadiera. To kenda ng'eyo, osebedo kotugo gi pachi. To kama odhi nyime, obotimo matek ahinya mondo opogi gi pari. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*382#. God bless you. A young boy sneaked and jumped over the fence into the beach and committed suicide. Obila nono masira mar japuonjre ma jaklas 10 kod 2 ma ochielore gi magina mar wuon mare Rachonyo North e kaunti ma Homa Bay. Ng'anyo ma osekawo ndalo 21 gikone to koro rumo kawuono bang' kwa winjore gi tend sirikal ma Siaya kotelne gi jagoro mar kaunti ni. Chiw thieth ma Siaya ochungo ng'anyo ma osebedo kuom ndalo 21 bang' winjruok gi sirikand kaunti no. Uche ariyo chwali doho mar kwedo kang' mar NTSA chano nono nyamburko mag ji giwegi ka NTSA bende ochiwo ler mare. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu kamwagi keni ka intiere kod penjo mora madiher penjo Dr. Charles go simu namba wantiere screen to bende namba mar SMS en 3 ni wacho kacha ni chako yot to weyo teko miyo kapok ichako kikichaki to kapo nono ni sebedo kidhi kode nyime kaminyalo weye godo no emiwe mondo mi kethruogni kik med bede. Antiere kod penjo buora ka inyalo yena mondo mi akaw penjo? Okay, penjo wuok na kuom wacho kacha ni entiere kod penjo ni komadho ndawa to golo ne stress. En adier koso en miriambo mago weche mosebedo ka wachore ni seche ma ng'ato madho kong'o to golo ne stress. En adiera to bende en miriambo. En adiera nikech ang'o? Wawacho ni gigi kelo ng'iyo miluongo ni addiction. To achiel kuom gik ma donga ahinya kuom ng'iyo ma en addiction. Daktari, kar addiction kanyo nyalo mako mana matina ka wiye simu? Okay. Hello, penje laktar. Okoth? Hello, penje laktar. Machiegni Okoth? Okoth, yes, would be good to katende. Ndawani. Ugine ki maoze to oramo hii. Oramo hii? Yo mama beanda no ka kati kwere no wenda watu kuye wenda. Ana wondo kamane. Erokamano Okoth,
Koro ng'ama un kod studio no mano wadwa. Oh. Laktar no wadwa. Erokamano ahinya, erokamano. Daktari Owadu Morneni, antiere kod penjo machielo. Halo? Halo, penj laktar? Halo? Halo? Machiegni penj laktar? Ogawinj maber. Wawinji dhi nyime? Apenjo daktari ni ata tuo mondo chakore bedo mar adundo no. Inyalo konya nang'o? Daktari. Wachere kod Okoth mabende nowadu moro mokalo mar neni kata wacho kata ni ka jogo mong'eyo madho ndawa to giwacho ga ni ramo igi. Ok ang'eyo ni ere kaka gini bedo oramo ich nang'o kata ng'wadonge e weche mag addiction. Erokamano Okoth. Amor winji. Okoth manowadwa kawuok katek jera. Ndawa ramo ich nikech mana weche mawuoyegi mag dino leche matero remo e kuonde fuondi mopogre opogre. Kawuono kendo odiochieng ich lakini wanya wuoye be en ni ich bende nigi leche matero remo matero ne remo. Iyudo ka ndawa ka dino leche matero remo e ichgi to ich be chako bedo gi shida. Kaka dundo nyalo bedo gi shida e kaka ich bedo gi shida. Mano luwore gi penjo mani penja mokwongo ni ere kaka ne wang'eyo chon ni adundo ketho manoboye ndawa ketho manoboye kende to fwenyruok yudore ni gini ketho fuondi mopogore opogore del. Kaka oketho adundo cha, kaka oketho oboye cha, kaka be oketho ich. Kaluwore gi weche mag addiction en ng'iyo ming'iyo gi gimoro makoro weyo tek. Seche achiel kuom gik ma miyo ng'iyo medore en ni seche mitiyo gi gini iwinjo maber. Mano en adiera. Obwongo ni nitiere lokruok mosebedo e obwongo ni ma seche mitiyo gi gik ming'iyogo chala chiemo mihero. Chiemo mihero seche moted, seche michame tiwinjo maber. Donge? Ng'iyo be mwang'iyo gi ndawa kata gi kong'o, iyudo ka seche mitiyo gi kong'o kata gi ndawa be iwinjo mana maber kaka inya winjo maber kichamo chiembi moro maber niga seche mamit niga seche motedi. Ineno? Lakini ng'iyo ni ok en ng'iyo maber nikech kaka imedo ng'iyo gi gigi e kaka be gimedo ketho dendi. Ng'iyo inyalo ng'iyo gi chiemo moro lakini berne en ni chiemo en gima gero del. Ma king'iyo chamo chiemo moro en gima gero del. Ineno? Lakini king'iyo gi ndawa kata ging'iyo gi kong'o en mana gima ketho del. Koro en adiera ni seche mitiyo gi ndawa kata gi kong'o ken gimiseng'iyo go gi higni mang'eny en iwinjo maber seche mitiyo kode. Mano en adiera. Lakini en ng'iyo marach nikech gik ma ndawa kata gi kong'o ting'o gin gik ma ketho del. Chemicals mang'eny ma giting'o go gin gik ma ketho del. Koro ok en ng'iyo maber, ok en ber moro ma ber wuokie bang' higni mang'eny. Ok en ber moro ma ng'ato nyalo wacho ma pakre go. Anyalo kawo simu machielo. Halo penj laktar? Yes. Machiegni? Ma opija fundi chuma mar Nyamasari. Machiegni opija fundi. Yes, penjo an gi penjo moro kuom daktari. Aneno ka jomoko giwacho ni gimadho njaga to ng'ato madho ndawa. To aneno ka ng'ato makato fuono sana kendo aneno ka kore golo gik moko mochalo kego. To penjo daktari, side effect mag njaga gi ndawa be gichalo. Kimadho ndawa ahinya to kimadho ndawa. Kimadho ndawa ahinya to kimadho njaga. To ng'ato madho njaga ahinya to ok madho ndawa. Iparo ni gin side effect machalo. Mano pija fundi chuma mar Nyamasari. Erokamano ahinya. Antiere kod simu machielo. Halo penj laktar? Yes, Ruto Tieno. Machiegni? Ma iluongo ni Peter Otieno. Machiegni Peter? Halo, ma iluongo ni Peter Otieno. Wawinji? Iwinja? Maler mokalo dhi nyime? Apenjo. Ka sama ng'ato nigi ulcer to madho kong'o to winjo ka dende tetni ateta to dho chunye remo to kidhi e cho tilayo lach mar atong'. Mano nyiso ang'o? Wachak gi penjo mar ariyo no. Mano penjo mayot duoko nikech kong'o wang'o del. Kong'o wang'o ich. To seche mowang'o icha okelo adhola e ich miluongo ni ulcer. To seche ma adhola gi osebede ich gimedo kunyore
gimedo bedo matut, to seche ma gimedo bedo matut ginya chopo kama ler mar remo nitiere. Koro iyudo ka ng'ato nya ng'ogo kata ng'ok man gi remo, iyudo ka ng'ato winjo ka iye wang' sana bang' tiyo gi kong'o. Koro mano penjo mayot en waluongo ni direct effects. So direct effects nyiso ni kong'o itiyogo sama luare icha, gimotimo en wang'o ich. Kose wang'o ich to koro e gimiwinjo ka ichal kama wang'ore. Ng'ato nopenjo mar kong'o gi ndawa gi njaga. Kama njaga gi kong'o rome en kamoro achiel. En sama ng'ato fuong'o iro mar ndawa gi kata njaga. Iro no e chal mana e kindgi njaga gi ndawa. Neno. Lakini wang'eyo ni nitiere njaga mopogore opogore ma dhano tiyogo. Moko tiyogo kodgi e biscuits, iluongo ni cookies. Jomoko tiyo kodgi kata mana as paste. Nitiere kata jomoko matiyo gi yien molos gi njaga ma wamiyo gi e suptal. Makna makakanya kabisi Bernard ka Bernard poko lalna. Halo Bernard, penj laktar. Halo, Ruth Nyadiemo. Machiegni penj laktar. Ma Bernard Ageso kawuok Obumba Kisumu. Machiegni. Adwa penjo daktari ni to kong'o moko mag spirit gi. Bende ni kare mondo ng'ato omadhe direct kok oriwo kod pi, nikech jomoko riwe kod pi, to jomoko mariwe kod soda. Ere maber kode? Wacho ni ere maber, to kapok wadhi kanyo wakuongo watiek penjo mane wantiere godo cha mar nyasore kachiel kod ndawa. Iwacho ni iro miyo gichalre, kata kamano pogruok bede nikech koro kaka nyasore inyalo kete cookies, inyalo kete gik mopogore opogore manyiso ni iro cha onge to entiere del. Kanye mane wantiere koka waduogo riwo kong'o gi soda. Kata mana yien, nitiere yien ma wamiyo jotuo man gi njaga e iye. Ineno. Nitiere debate mwasebedo go e Kenya ka ni wayie ndawa bede kose kiko bede. Nikech king'iyo pinje maoko nitiere kaka pinje mag Amerika giyie ni njaga obede, lakini tiyo kode mana kuom thieth. Nitiere yien miloso gi njaga mimiyo jotuo, lakini ing'e ni mano yien mimiyi gi dose. Ok en yien mimiya miya oyaye. Ineno. Koro njaga gi ndawa opogore, pogruok magikele del, kethruok magikele del. Lakini kama girome en ni sama ng'ato fuong'o iro gi ndawa ama ng'ato fuong'o iro gi njaga, iro no gimotime e boye ng'ato ema ich ndawa be timo e boye ng'ato. Ineno. Koro level no to gichal. Lakini pogruok mar chemical mane iye to opogore kabisa gi ndawa kata gi kong'o. To nopenjo kata ni mane marachi mogik ndawa koso? Gima ber onge. Nyasaye ne bed ni dwaro ni wati gi gigi. Ne do chiwo gi e dendwa. Ma nitiere gimora fuondi more dendi magola gola njaga to donje rembi. Ne bed ni Nyasaye dwaro ni wati gi gigi, do keto gi e dendwa. Lakini maber onge. Wadog kuom penjo machielo cha ni kong'o mag spirit kapo nono ni ng'ato oriwo gi pi kata gi soda kod ng'at momadhe dry. Gima dawach kuom mano en niya, nitiere kong'o manyasani gi kong'o machon. Kong'o machon chang'a ma ugenya cha. Nena ninyuwa gi kothe, oduma, bel, ang'o, those things. Lakini nitiere kong'o manyasani mi igole pinje maoko, moko be iloso kata Kenya ka, lakini en kong'o ma los gi chemicals mopogore opogore. Penjo en niya, chemicals mang'eny mikete kong'o masani gi gitimo ang'o e dendwa? Be wasebet piny mwapenjore ni chemicals mang'eny mikete kong'o sani gi kopogore gi kong'o manyachon mane inyuo mana gi kothe gi ang'o, ang'o ma kong'o gi kele e dendwa? Gima ber riwo go kong'o onge, nikech kata mana kong'o wuon ok ober. Koro kanya wuoyo ang'o ma iriwo kode, ang'o ma koriwo kode ber. In weya kong'o. Ae weche mang'eny mar ni iriwe gi pi, iriwe gi soda. Mago weche manono. Antiere kod simu mogik. Halo penj laktar. Halo. Machiegni penj laktar. Halo. Wawinji penj laktar. Koro anyalo konye nang'o? Chaka negi e tiendi. Inyalo konyo na ng'ano ang'o kwa winji maber?
Dong do chuny matho wala to koro seche moko ikia kata ka kodhe. To rewni. Penjo no ayude nus daktari kata kamano saa bende osemaya wang'a. Aparo ni ka inyalo oro ote ne nyikwara Mugia wang'a ka wang'iyo kata midhiero mag kong'o kachiel kod ndawa ne adundo. Wach ma kata weche ariyo kata adek mok diher ni wigi owil godo gin kaka mage. Erokamano. Namba achiel en ni kong'o gi ndawa ketho del. Kong'o gi ndawa ketho adundo. To kaka kawuono en odiochieng' mwaparo go weche mag tuoche mag adundo ma wawacho ni use heart for action. Puonj mosepuonjore kawuono gi kuom ndawa gi kong'o kik wuog e wiyi. Iti kodgi e loko ngimani in iwuon. To be iti kodgi kuom loko ngima mag jomoluori. Mano namba achiel. Namba ariyo, geno pod nitie kuom joma oseng'iyo gi kong'o kata oseng'iyo gi ndawa kata osetiyo kodgi higni mang'eny. Geno pod nitie. Matiende ni gigi kiweyo sani wanyalo kelo lokruok e kethruok mosebede dendi kuom higni mosetimorego. Namba adek en ni kik wuondwa wan kaka nyikwa Jaramogi Ajwang'. Kik wuondwa gi weche manono. Kik wuondwa gi weche manono ma dhano wacho e social media, dhano wacho e kor ndara ka wuotho ni mara kong'o luoko remo, mara ndawa luoko remo. In kaka sewacho ni onge kaka inya wacho na ni gima fuong'o iro nyalo luoko rembi. Mano mago weche manono. Koro wawaye weche manono ma loko pach jopiny, ma wito ngima jopiny nikech magi tuoche mantie, magi tuoche matieko jowa, magi tuoche ma dhano mang'eny osetho nikech tuoche madundu matudore gi kong'o kata gi ndawa. Ponono daktari ninga tudore kodi mondo mi wadhi nyime kod twagni kata penjo motenore kod wach mwaweni inyalo yudi kanye kinyalo miwa namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano. Okay, gisani to an japuonjre mar okang' mamalo iluongo ni masters Aga Khan University Hospital, Parklands. To puonj to en gima odak ma kati gocho na simu wanya puonjre kati manya physically wanya puonjre. Puonj en gima odak to ber ma wadwaro en ni wadwaro ni jopiny ber ma ka seche ma inya puonjori koda kata mana yor simu wanyalo puonjora puonja okanyal winjo marach. Namba na mar simu 0719 262 587. Wanyalo nuoyo 0719262587. Erokamano nya daktari Amor kendo ageno ni odiochieng' machielo ka wagweli ibo duogo ipuonjo oganda wa kotende kod weche mopogore opogore mag ngima makare nikech ngima en mwandu. Erokamano Ruth. Erokamano Ramogi TV. Erokamano ahinya. Mano en Dr. Charles Nyakwara Mugia Jwang' ne wang'iyo midhiero mag ndawa kachiel kod kong'o ne adundo. Iwinjogi ok adhi nuoyo gi mak mana ni ti kod lony kata puonj mayudo odiochieng' ma kawuono mondo mi kony godo ngimani kachiel kod jogo mantiere machiegni kodi. Ne daktari erokamano mathoth. Ne oganda wa momiyo chenro ni obedo kare jogo mochung' ne taya ler kachiel kod duol e studio ka erokamano mang'eny. Ne director na Bob Wafula kachiel kod producer na Papecha Okoth erokamano Nyameja. To maduong' moloyo in jahera mar chenro ni kaw okang'. Imadho ndawa, imadho kong'o, winjo midhiero mokelo to in owuon eminyalo kawo okang'. Nyaka kendo odiochieng' machielo an iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.